nyo mauchung kanyo omuno japiny donjo to japiny to dwaro mana timo rapar gi kwe. Obila onego ng'e ni anybody who interferes with the right to picket assembly mar ng'ato can notice of semigi under the Public Order Act commits an offense, including the police. Okibibiro ibro wacho ni an police, therefore okonego assemble ka onge gimonego tim kama. It's an offense under the act. Ka ng'ato has a valid notice, issued a valid notice, determine team what the constitution allows them to do. Koro gika ilago, I know ni jibro rango after this, and obro neno ni obila timango. Kagi tamo ji to assemble and to meet and to do what is constitutionally permitted, then obro deal kod gi after this. Aparo ni mano kang mabende bro bedo kwa rango machiegni nyaka Ramogi jonga. Keni Charles kintiere county ma Kisumu bende gisani bendi winja, maraki nyalo mna winja pachi kotende kod okang makamano nyaka gisani